Tangani herawani en hera maradier. Ang'eno kobikolo wiwa. Agiso ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Misawa kendo jawinjo kendo janeno mar RAMOGI TV machiegni weche manyien makagi kacha nyinga Milton Ochieng. Kwan jok mosewito ngimagi e masira mar apaya Mavoi odhiambo manyoro sani koro osechopo 14 to kachiel kuom joma ne yudo thieth wito ngimane okinyi ma kawuono. Familia medo chopo e osiptal mar Rufaa ma Moi Referral Mavoi magimanyo wedegi e masira manotimore e gwenge ma Ikunga. Masira no ero nojuko matatu mating'o jowuoth 14 kod trailer. Alikuwa careless, haikuwa mara ya kwanza hiyo kuovertake, kwa mara ya tatu hivi, but hiyo ikafailed. Vile alikuwa na overtake kakuwa kuna na truck ilikuwa imetoka hiyo side nyingine, so ndo waka hit head on collision. Kulikuwa na head on collision ya matatu na trailer. Watu wa 12 walikufa on the spot. Of watu wa 12, 5 walikuwa wanaume, 7 walikuwa wanawake. Of those who were rescued the hospital through our emergency medical services, we received 4 patients. Of those, 2 had got severe head injuries and abdominal injuries, and 2 had some fractures and chest injuries. Wengine tuliwapeleka theater na we were able to stabilize them well. And of the 2 that had got severe injuries, 1 was taken to ICU and 1 to HDU. They succumbed last night. That's bringing our total deaths to 14 currently. The remaining patients are stable, wako kwa ward, wanaendelea na matibabu. Doma malo mogik owito oko bura mar chungo keto e tim chik mar omenda ma 2023 manochwal kod seneta ma Busia Kia Omtata gi ji mamoko 6 kagiwacho ni chik ok omiyogi thuolo mar winjo burano. Jong'ad bura mag doho mamalo mogik no ok oyie kod kwayo mar Omtata gi ji 6 ni ng'eto mar doho mar apil nodhi ataro gi chik manyalo miyo thuolo mar golo chung' ewi ng'eto ma kamano. Doho no bende owito oko neno manochwal e nyime kod Omtata gi kweth mare ma giwacho ni ne opedhi e nyim doho tok thuolo mowinjore. Okia Omtata kod ji mamoko 6 nodhi e doho mamalo mogik bang' doho mar apil keto thenge chik mane kumo piny owacho kuom keto tim chik mar omenda mar 2023. Kaka kamano nomiyo piny owacho thuolo mar dhi nyime kod ng'ado jotich 1.5% mar osuru mar gero udi kaachiel gi juogo jopiny 16% ewi mauta. Duond bura mar ODM otimo lokruok ne telo mag duond burano.
kokale andike mor ne jolos weche ma jaloso elo duond burano Philip Etale ne ute mag fwambo. Jalub jakom koro en Simba Arati kokaw kar Janet Ongera. Jalub jagoro maduong' en Catherine Omanyo ma koro kaw thuolo ma Florence Mutua, ka jalub jagoro matayo chenro en Caleb Amisi ma koro kaw thuolo ma Zuleka Hassan. Fatma Mazito koro e jalub jakeno kodonje apisi mar Ogla Karani. LC Muhanda bende donje apisi Justus Kizito kaka jagoro mar arita. Senator Eddie Okech ma Migori e jagoro e chenro mar reso ngima oganda e kinde masiche. Johala mag boda koro orwako chenro mar apiko matiyo gi teko stima ndalo machuok kende bang' tend piny Kenya yango pikipiki matiyo gi teko stima e boma ma Mombasa. Maeri en kaluwore gi jakom boda ma pacho ka Kevin Mbadi. Kaluwore kod jakom gi Mbadi, nengo mar mauta pek mangima e kinde midhiero mamoko, ka jo boda kale kinde ka kinde, mano kakoro nyalo duoko gi chien magineno ni kagitiyo koda yore mag boda matiyo gi teko stima to biro nywako lwedo kendo rwako chenro matiyo gi pikipiki matiyo gi teko stima. Kane gitwake kinde nyasi mar yawo ayanga apisi mar riwruok ma jo boda, Mbadi ne oywak ni kaluwore gi meko mar obila mathoth e apaya giyudo lal mang'eny. Gitiyo ga pike tong'o jowa. Koro wan kaka members mag association wa support office mobedo launched, wa support leadership mana iye kanyo, kendo wa support serikal mobiro moyie tiyo kodwa mondo watiek maundu. Tukiangalia uchumi wa nchi saa hizi, kama kutakuwa na hizo pikipiki za electric zitaingia mashinani, itakuwa mzuri sana, kwa sababu mafuta nayo imekuwa bei kali. Unapata kwamba mtu wa bodaboda anaendesha pikipiki, hakuna kitu yote yenye anarudi nayo nyumbani. Pesa zote karibu zote zinaishia kwa mafuta na kulipa ile deni ya ile pikipiki. Lakini tunaangalia the value, ukiangalia the cost ya stima, ukichaji na ukiweka mafuta, at least ni 50% yenye utakuwa unabakisha kwa ile cost yenye ungenunua nayo mafuta. Kawuono be wadwa tackle wach ma police maharas jowa roundabout mar district kacha. As from today wadwa ng'eyo to giwe kosok ginyal we, ko ginyal we wabro golo orders, wan gi power magolo order ni mondo jowa the central wapenji kara ok giwinj wach, wanyalo timo mano. Tiano yetu na hao watu by now it is very much cordial, hatuna shida na wao, tunaendelea vizuri, wanatusaidia katika upande wa security, tukifanya kazi pamoja na tumefurahia sana kufanya kazi na hao watu. Chairman amekuwa akija kwa ofisi yangu, akija kunielezea vile kazi inaendelea hapa Kisumu County, na wakati yote wanaona kitu wanatufikia simu. Counties bantiere alwora moluoro nam Lolwe kod mamoko mokiewo kodgi mapidho niang' bagoro e boma ma Kakamega mar manyo fungruok e midhiero mosebedo kokwako sekta ma niang' e alworano. Fernandez Baraza madhi bedo wuon welo owacho ni sirikal mamalo kod mago ma counties dhi tiyo kanyakla maneno ni midhiero ma jopur osebedo kakale ochope giko mare. Romono en mandalo 2. Na magovernors ambao wanakuja kesho ni magovernors 15. Tuko na wale wa LREP ambao ni 14, na pia governor wa Kwale ambao wanapanda pia miwa ameconfirm atakuja hivi kesho. Pia waziri wetu wa kilimo ambaye ni Mithika Dilduri atakuja. Speaker wetu wa National Assembly ambaye ni Mheshimiwa Moses Wetangula, yeye ndiye atakuwa keynote speaker. Alafu siku ya Jumamosi kutakuwa na Prime Cabinet Secretary ambaye ni pia ni kijana wetu hapa, Musalia Mudavadi, atakuwa anafunga kikao hicho. Mambo ambayo tutajadili kesho, najua rais aliongelea juu ya kutupilia mbali madeni ambayo imekumba kampuni zetu. Pia tuko na shughuli ambayo tutaangazia haswa upanzi wa miwa na maslahi ya wakulima ambayo pia imekuwa duni sana. Tutakuwa pia na kongamano likiongelea juu ya bei ya sukari, pricing.
na pia tutaleta watafiti ili waweze pia kutuambia ni lipi ambalo nitakana tufanye kama viongozi hapa mkoa wa Magharibi ili kuinua sekta ya uchumi ya miwa. Doma Kisumo kawuono nogolo chik mar medo dino ne achije moko adek mitudo gi wach mar logo mo manotimore kadak malo Luo sub-county ma Kisumo Central. Jang'ad bura Dickson Onyango nowacho nodin negi e tesend obila ma Central Kisumo kuom ndalo 6 mondo mi obila thuolo mar medo timo nonro e wi wachno kendo ndiko kethgo. The police complete investigations. 2023 as against Dickson Nyakundi. In making a decision whether to allow the continued detention of the respondent, I have considered all the relevant circumstances of this case. The only facts available before court are from the state through the affidavit of Corporal Okwaro, where it is alleged that the respondents siphoned fuel belonging to Kenya KPC in a manner that may amount to sabotage, contrary to Section 343 of the Penal Code. The offence of sabotage carries a penalty of imprisonment of up to life. It is also alleged that in the affidavit of the investigation officer that 2 unknown persons, male adults, were found dead inside a tunnel said to have been used by the respondents. This creates the impression that the police would need to investigate other serious criminal charges as well. It is alleged that the respondents may interfere with witnesses, an allegation that, in my assessment, is not far-fetched, particularly with the revelation that the identity of 2 deceased persons remain unknown. For the foregoing reasons, I'm satisfied that the state have made out a case to justify the continued detention of the respondents. I will allow the motion and order that the respondents be detained at Kisumu Central Police Station for 6 days to enable the police to conclude their investigations. Jatend migao mochung' ne weche mag wuoth Kipchumba Murkomen nochwo wang'e e keto orak kata kogno e orak mar tich e kind jogoro mogirore migepe mag apaya kod wuoth kod piny owacho e log tich mar migaono. Murkomen nonyiso jogoro mogirore ni mondo gine ni gitiyo matek mar chopo ageta margi mar neno ni jo Kenya oyudo konyruok e wi yo mowinjore kowuok e bad migaono. No, so I called the chair. I hear you have a meeting. So you're not here. I want to request all of us to take this exercise very seriously. We're going to sign, yes, the performance contract, but also let's take the contents of what we've written very seriously. We had a very good meeting with the managing directors and the management here on the other week in Naivasha. We are organizing another meeting with all the board members. This ministry is extremely important, and this department is extremely important for the people of Kenya because we do a lot insofar as trade facilitation is concerned. We facilitate business, both movement of people and goods, and so the investment in this sector, everything to do with facilitating this movement has an impact on Kenyans and beyond. So road transport, whether it is the railway, whether it is the airport, whether it's the port, everything here determines the image of Kenya to the world. Gwandruok dhi nyime kind jotelo mag duond bura mar UDA kod jowadi mag Ford Kenya e kaunti ma Bungoma kaluwore gi weche manche jagoro maduong' mar UDA Cleopas Malala owacho ma dwaro wuoyo duond buche mag riwruok ma Kenya Kwanza. Kaluwore gi jakom mar UDA kaunti ma Bungoma Protas Monje, weche mag jotend Ford Kenya e kaunti no nyisa cha ne jagoro maduong' mar UDA Cleopas Malala. Jotelogo bende olieko ni ywaruok ma kamano obiro kaluwore gi okang' ma jakom machon mar kaunti no Wycliffe Wamangati nodonjo e duond bura mar UDA. Wenzetu ambao wako katika coalition ya Kenya Kwanza, hasa wa chama cha Ford Kenya, tumeona kimekuwa na matusi juzi
katika vyombo vya habari kikiingilia kiongozi wetu ambaye pia ni waziri katika cabinet ya Kenya. Tunataka kuwaambia hivi, kama hamtaki kuvunja vyama hivi vidogo vidogo, sisi hatutawalazimisha. Kitu tunataka tuambie, mkuje mkijipanga, mkijua wa round hii tumejipanga kuliko vile mlitusumbua mwaka wa 2022. Tuko tayari na tunaenda kusimamisha viongozi katika nyanza zote, kila kona ya nchi yetu ya Kenya. Tunaanza recruitment, watu wenye hawajaingia kwa chama cha UDA, wanaohisi kama wamefikishwa kona na hii si chama zingine, tunawakaribisha wote. Tunaanza mass recruitment, wote tunawakaribisha mjiunge na UDA kwa sababu hicho ndio chama tawala na hapo ndio utapata uongozi. Jogo manigi ng'ol mar winjo wach sani ywak ni piny owacho okosebedo ka konyogi e yo mar puonjogi weche mangima kod dak kaluwore gi onge mar jolok negi wach. Giwacho ni kata bed ni gijachopo e rombe makamago, githoro anono nikech ng'ama dilok negi gik miwacho onge. Kane gilose boma ma Embu, ne giwacho ni gikale kinde matek ni mar kata ka gidwa go lipot ka polis koroch ratiro margi yore mag bembo to gi mamoko, thoro bedo negi matek kaka digilos kod obila. Ne gilero ni kata mana e skunde maonge jolok wach bedo negi matek dhi nyime gi somo makamago. So we have a lot of problems to solve them. To solve these problems, it's very hard for us. So us as deaf community, we have to thank the desk who are giving awareness to the county government to create this awareness and get more knowledge about sign language so that we can eradicate communication barriers in between the hearing and the deaf people. The community should learn sign language so that they can help the deaf people to access information and to communicate well with the deaf people. In terms of developing of the CIDP and the annual development plans, we want deaf people and persons with disability to be involved when in the designing of the annual development plan and the CIDP, as well as in the monitoring of the same. Also, in terms of budgetary allocations, persons with disability should have a special component of the budget that is set aside for them. In terms of the healthcare workers, we would wish and we request that the county government sets aside funds to capacity build healthcare workers, and if possible, designate health facilities that are disability and deaf friendly, so that we can be able to have equity in terms of access to healthcare services. E weche mag tuke en ni tim mar adhula mar Harambee Stars nolo tim mar Qatar mane gin jobag tuke mag World Cup ma 2022 gonde 2-1 e tugo mar osiep manobagi e boma